Kaka yo mar chwalo chenro mag sirikal kod arita machiegni gi jopiny, sirikal mamalo kokalo kuom board mar Aguch Omenda mano NGCDF ochako gedo mar Tesendo Bila Mariat Kolemo mayudore kar chung od bura mar Arieda County ma Siaya. Chenro no biro muonyo omenda maromo shillings milion 14.8 kendo geni gedo mare biro rumo e bwo thuolo mar dweche 5. Kane oloso e sach nyasi mar sidho gedo no, County Commissioner ma Siaya Norbert Komora onyiso geno mare ni Tesendo Bila no biro konyo e kedo gi weche njore kod rochruok mar arita kwe e alwora Mariat Kolemo. E kinde no jakom board mar Aguch CDF Olaga Luoch ojiwo jopiny mondo tim machiegni gi obila e goyo lipode mag njore maneno ni gibero arita kwe kono kod jiwo ohala wach manosir kod jalup jatend TJ apisi mar jatend piny Eliud Owalo katika Siaya. So kwa hivyo tukipata kituo hapa katika sehemu ya Arieda itasaidia kuimarisha usalama wetu. Kwa hivyo sisi tungependa huu mradi ukamilike kwa wakati unaofaa, na kulingana na ratiba yetu mradi huu unafaa kukamilika kwa wiki 20. Wiki 20 ni kama miezi 5. So contractor, you have between now and latest December to deliver this project. Kama unge security do rock na beti. Kuzonya lo beti. Giri matini mi lonso ki ngato mai. Mama kungu ke chiro ka bedala ne ka pin yuso ki ngato hin. Tun bende. Aro le mondo kon officer mag police ki information. Jakuma kwale kor gwen nyaka be no ngeni wudu ngane ni kata nyara ngane ni kite ku ben dong. Nyoro biro dala ka gigi moro ba kumugole wakia. Ngama kudwa to babu manyo ni kijende gi ohala magi nyalo timo. To ngama kudwa timo ohala ni dwa maji, koro onyiso ni sel nitie ka dek. Koro yier idwa die mar kijende, idwa die mar mine, kosi idwa die mar joma wiye gi richo. Hiyo tu hakuna ingine donge. Koro mane wan kako wasebet gi police station kai bro konyowa. Yeah? Security manyocha challenge kaka will be a thing of the past. Kora goyo ni Olaga Luoch on behalf of the CDF committee erokamano maduong' kabisa